giko dirani kanya koro mgajwang kendo obedo kod tuke adhula lig maduong' ma pacho kod donjo jumba mar 4 kinde ma jalo season mokalo Gor Mahia biro ka achiel gi Police FC tugo gi mokwongo bang' tiekore gi tuke mag CAF. Mana kaka James Opondo lero, Shabana biro tiyo gi pap mar gi Magusi Stadium bang' gedo mar rumo. Alap ma Kenyatta Stadium Machakos odiochieng' makiny biro rwako joloch tuke adhula lig maduong' season mokalo Gor Mahia e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Mathare. Gor Mahia pok otugo tugo moro amora season nikech tuke mag CAF Champions League. Kocha Leonardo Martins Neva oseiko joge ka en gi geno ni Kogalo biro kawo kombe margi mar 22. We must keep the same spirit. Also, I advise them, I warn them, keep the same spirit that you played against Awali. The same spirit, the same behavior, attitude, commitment, and I believe that we are going to do a nice game, like our debut in the Premier League. Sasa tumemalizana na CAF competition, tumerejea kupiga ligi yetu, na kama unavyoona tunajiandaa kuchuana na Mathare Jumamosi, na nataka kuwaahidi mashabiki wetu wasife moyo, na sisi kama wachezaji tutajaribu kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumeanza msimu na kupata alama 3. Bangedo mareruma Yanga lap Magusi Stadium biro bago tugo kin club mar Shabana FC gi club mar Posta Rangers. Shabana ma osebedo katiyo gi alap mar Raila Odinga Stadium county ma Homa Bay biro yudo thuolo mar tugo mbele johera mage county ma Kisii. Kocha Pamzo Molo lero ni alabno biro miyo gi thuolo mar tugo gi chir nikech thoth mag johera Shabana biro chopo kar rombgi. Kwanza nafurahi sana tumerudi hapa Gusii Stadium, na naweza sema it has been long, yeah, because the last time league game ilichezwa hapa ilikuwa 18 years back, but now since games zimerudishwa hapa unapata tutakuwa tuna enjoy hiyo home ground advantage. Club ma Talanta FC ko machelo biro bedo Wendo Bidco FC alap Mathika Stadium. Talanta mitayo gi kocha Jacqueline Juma biro e tugo ni ka gin gi chira bang' loyo club ma Sofapaka gola 1-0 e tugi mokwongo. Talanta nonyiewo jotugo manigi lony kama uting'o Mustafa Oduor kowuok Shabana FC, Bernard Odhiambo gi jagol Gabriela Ndika kowuok kuom jobengi ma KCB, Emmanuel Osoro kowuok Nzoia Sugar gi Eric Otieno mane tugo ni Tusker FC. I think it's a great motivation to the players. Basically we discussed and said that we are taking one match at a time, but we had an agreement that the first match we should get maximum points, of which we did, so it gives us motivation going forward and playing the other matches. Etuke mamoko KCB biro rakore gi Ulinzi Stars ka Murang'a Seal biro bago tugo ne Mara Sugar. Elap Mumias Complex Kakamega Homeboys biro tugo gi Karibangi Sharks, KFC Leopards biro tugo gi Nairobi City Stars. Police biro loro dichieng' ma Jumapil gi Tusker FC. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Yakwara mogiro kamano kumbere kode chakruok nyaka giko chenro marang'ich welo warom koro mosade